to ensure that services continue seamlessly. Anyola moro mane wito nyathigi bang' ling'ore e bugo mar pi taka Bamburi Mombasa yuago ratichgi ka gidwaro ni okaw okang' mowinjore ne jago mane weyo bugo nono ma ok oume. Nyathino mawuoyi ma jahigni 2.5 ne oriko tugo gi nyithindo wetene bath ot moro mane gero eka oling'ore e bugo no mochwe otho e iye kanyo. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Mtoto wangu kuanzia asubuhi tukiwa vizuri, nikakaa naye mpaka jioni saa 11 naelekea saa 12 nikamuosha. En min nyathi mawuoyi ma jahigni 2.5 kalero kaka ne oriko gibudho maber gi nyathine no makende kapok olalo ngimane bang' lutore e bugo mar pi taka. Okoni ne owe mana nyiriri machuok kotugo gi nyawadgi mondo mi oluokre kaeto gidhi e duka, to kowuok e baf to oyudo ka nyathine no osewito ngimane. Kabla sijaoga nilitoka nje kwa balkoni kumwangalia, nilimwona vizuri anacheza, nikaingia bafu haraka na kusha. Nilipomaliza ninavaa ninashuka stairs ya kwanza, ninaitwa nikiambiwa mtoto wangu ameanguka ndani. Hiyo shimo ilikuwa imeachwa wazi. Sasa kwa ile hali watoto wanacheza wote hapo, kijana wangu alikuwa active na alikuwa mbele ya watoto wengine wakikimbizana. Ndio pale alipofika hapo wamezoea kucheza huko, anajua shimo iko imeachwa wazi. Akakanyaga akaingia ndani. Jirende manie aluora no koni ne gitemo matek mar manyo kaka ginyalo donjo e bugo no manie tie ot moro migero, to kata kamano bang' donjo e iye ne giyudo ka chunye osechot. Uliza bado mtoto yuko ndani, wakaniambia yuko ndani. Nikamwambia okay fine, mimi naomba munifunge kamba nitoe mtoto humo ndani. Wakaniambia hauwezi ingia, ni mbali. Nikamwambia si kamba iko, ni mtoto wangu ndio yuko ndani. Hao watu wakataa kunisikiza, wakanishika wakaniweka kando. Hali ya kwamba tunajadiliana ngazi tuweke ndani, ngazi ikawa ni kubwa. Tukatokezea mzee mwingine yuko pale jirani akakuja na kamba, tukaja tukaona kijana mwingine ambaye yuko hapo ni mwembamba kidogo, tukamfunga ile kamba, akashuka ndani, akapata mtoto yuko hapo ndani, tukamshika mtoto tukamtoa. Giseyo jago mawuon bugo no kuom tayo gedo ma okogeng'o aluora mar odno, mabende gikoni ne osekwede gi riwruok mochung'ne gedo mag udi e pachoka. Shimo lenye lilikuwa limeachwa wazi, na hiyo shimo huwa inatengenezwa mfiniko wake after kuwa mtu ashajenga inazibwa, lakini hao hawakufanya mambo kama hayo. Hii nyumba before ianze kufanywa renovation inaendelea sasa, ilipigwa X, I think na watu wa constructions ilikuja kapigwa X mahali hapo, ambapo hii rangi ambayo naona imepigwa F hii ni ya kuziba hiyo X ilifanyika. Na hii nyumba si incident ya kwanza kufanyika, kuna nyingine pia ilikuwa on Tuesday, I think last week. Kuna fundi alikufia hapo juu. En wach mose malich mokalo gi moko kuom jogo makedo ne ratich oganda makoro dwaro ni okaw okang' ne tend kaunti ma Mombasa kuom rem keto e tim chike matayo gedo mag udi. Gidwa ni jago mawuon odno bende okaw ne okang' mowinjore kotenore gi tho mar nyathino masani ringre okane kar kano ringre ma Coast General Mombasa. No chopo nadi ka ot manene oket X go National Construction Authority mano oketo na odni ochung'. Ere kaka odni no yie kendo mondo otere malo. Gima wauduogo wanwang'o ni sani oripo ben gima oripo bed ni timo, sirikal oripo bed ni kao atua motegno sana county government Mombasa mwala umu kabisa. Oripo bed na gisechopo kanyo, gitimo uchunguzi, oripo bed odno no se chunge, oripo bed no se kete kaka crime scene, oripo bed no uchunguzi timne. Kama mimi mzazi nataka haki ya mtoto wangu ifanyike. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok moro mar kor gweng' matie kar chung'o bura ma Suba North koro chako